Mai yen Felix wuod Nyaboro nyaka kele nikech en bishop ma KAPIWANGE lagi. En promote jotugegi kod kafaya to kod jolendo mamoko. Kanyo moya erokamano wuod. Asante. Erokamano. Jogi okufwane Yesu kamaya. Fwane Yesu kendo. Hallelujah. Hallelujah kendo. Aya. Aliluonga ni Felix wuod Nyaboro. Yani moseonjo Felix wuod Nyaboro. Kata mana po. Asanteni sana. An osiep dogo jara. Kuom presenters te manie piny mangima ne an osiep namba achiel. Chieng' Thursday, kopogore kod tija mag lendo, seche te wabayo gi dogo jara. Week manodhi Nairobi from Monday to Thursday ne wan kode. Wednesday kende manolalna nikech Fredi Jakadongo ne nitie Kisumu. Beto ero Fredi Jakadongo moinga matin. Aya, chieng' Thursday godhiambo weuru wach ma tafadhali. Saa 12 dogo jara ka wasechamo kode lunch kamoro ni Dondes Kisumu. Ne wabet kode ot, moloro go ot, mogolo nyathigi miluongo ni Betty nowuok oko nikech odwa wuoyo koda. Dogo ne wuoyo koda taneno ka piwange dwa wuok. Nonyisa secrets mage ma kata nyithindgi ok ong'eyo. To wach maduong' manago namba achiel, nonyisa about anyuola margi. Beduru joma beyo. Number 2, Dogo nonyisa about new management mare mane en wuod achiego. Nonyisa ni ba in gimoro amora matimre ngimana nyaka nyisi. Sani koro an gi manager manyien miluongo ni wuod achiego. Adhi timo introduction mar Nairobi kasto abiro duogo. Number 3 malit na mogik en ni tarik 7 kata tarik 14 nonego bed wadhi chiwo introduction. Ne wadhi chiwo pesa kamoro ma wakawe nyako. Dogo ne dhi kendo otamore jokamano. Joey osiepna weyo jokama litna. Rest in peace papa Aila Dogo Jara. Asanteni sana. Yakoba donga vero nyamaro, obere vero yuro chingama. Yakoba donga vero nyamaro, obere vero yuro chingama. Shirio esana gamana, shirio esana la nobera makoda. Enyar Timothy, Joshua Jakano, Osna George Moledi Nyoremo, Felix Nyaboro ya hai.